romo kanyo chengeso kambolandi ker ma ibiro yier. Duol mochung'ne ng'ado rieko ne oganda jo-Islam Kemnak koro kwayo duol ma Judicial Service Commission mondo mi opedhi e lela chenro mag geto mar gwelo jago mabiro kawo thuolo mar Chief Kadhi. Kane oloso e lap mar Ronald Ngala Mombasa bang' alam mar Eid ul Adha, jakom Kemnak Sheikh Juma Ngao koni nyaka ne duol ma JSC tim welo mar jogo mowinjore kod komno nonrogi pok otim nyaka sani. E nyasi no jotelo mopogore kotelne kod gavana Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ne ojiwo oganda jo-Islam duto mondo mi obi kanyachiel mar timo kanyakla kendo chopo dwach oganda mathoth maonge kod nyalo. Moko kuom oganda jo-Islam ne obago nyasi no odiechieng' manyoro kama moko to ne obage kawuono. Tangaze siku ya Chief Kadhi. Watu wali-apply nafasi hii mmeshortlist watu 5. Lakini so far JSC inakataa kutuambia interview za Chief Kadhi zitafanywa lini. Tunataka katika starehe. Na wale watu 5 tutakaohojiwa mbele ya TV. Kila mmoja ahojiwe mbele ya kadamnasi, tuone atake qualify katika 5 aweze kupewa nafasi hiyo ya Chief Kadhi.